eti umerejelea dhambi tena, huko ulishatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Imba, imba, imba hosana na Bwana. Haleluya. Erokamano ahinya mano wero momiwa kanyo kod Zion Trumpets Kenya. Wero la kuficha onge gima ipando onge nikech Nyasaye gik mosetimo neno ayanga. Ema bende koro wako Elson kaka nasenyisa. Obedo ka gi jayalo Charles Odinde ma bende wuok Kisumu Central SDA. Bende wadang'io godo thuon wach mar odiochieng' man makawuono. Sabato ni tarik en 20 to kod auchiel ma bende kod sabato mogik e dweni mar 2. Kamano mora rwaki pod medo rwaki ni machiegni ahinya chende mar wuoth geno, kendo koro pod wadhi nyime kae yaw kod alam kapok wachako lesson maro. Erokamano Jehova Nyasaye okinyi ma kawuono sabato ni kendo miwa ngima ma wachopo kae mondo mi wapor wache tiend ndiko ma bende nitiere mo mari maler. Olero mari maler ema bende koro owuo kokadho kuoma mondo nyithinde oyud wachgi kendo puonjruok makare makelo lokruok e ngimagi nikech wasaye Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Happy Sabbath Jalo. Happy day. Happy day. Happy Sabbath and good news. Nyasaye mi ngima maber. Otimo nwa ng'wono. Kanyo watieko family life. Yes. Good news. Good news. Kawuono tigendo watieko Riat College. Owete homoso jowinjo gi joneno. Nodhi Nyahera stewardship. Gi joyalo duto mane stewardship program wale mondo Nyasaye otimnegi ng'wono ka gitieko mondo nyithi Nyasaye odi injili to moloyo mar chiwo. Erokamano. Erokamano ahinya. Arwaki kendo mondo mi wang'e na thuon wach bende wang'e beto makawuono. Juma mokadho nang'eyo puonj mamit. Yesu jatero winjruok mar singruok manyien mondo puonjre gik maber. Kawuono puonj mar 9. Omiwa thuon wach ka jandiko wacho ni Yesu misango moromo chuth. Yesu misango moromo chuth. Kineno tipo moger kanyo en mano mane ni Yesu kanogure msalaba kanosechiwore kaka misango bende wadhi ng'iyo ne to guruok mare msalaba no nonyisang'o. Kendo wach wicho wuok ne buk mar Jebrania 10 wesne 10 to kod 4 10 wesne 10 kod 4 bende koro miwa kae ni nikech kuom chiwo achiel osemiyo jomopuodhi obet joma kare nyaka chieng' nikech kuom chiwo adi chiwo achiel osemiyo jogo ma bende koro mopuodhi obet joma kare nyaka chieng'. Nyiso ni chiwo kaka ne chiwo achiel wadhi ng'e ni en ang'o to ang'o miyo koro gini en gima nyaka chieng' ma inyiso kanyo. Ndiko wacho ni paro moro ni ng'at moyudi kane kod ketho kendo ogure msalaba owinjore olam kaka Nyasaye ne en gima ne ochwanyo ahinya jogo mane odak e kinde machon. Tiere kuonde moko manok mowuoyo kuom msalaba ndiko ma Jorumi manyiso kaka ne gero paro machalo kamano. To ne jo-Yahudi chik ne nyiso ratiro ni ng'at ma ogure yath ne en ng'at mokwong mana gi Nyasaye owuon. Kisa buk mar 10 mar chik. Koro ka inyisowa ni kare mondo mi ng'ato ne gur en jalno ma bende ne timo ang'o ng'at mokwong en ng'at mokwong jalo. Koro akeni ka Yesu misango moromo chuth bende jandiko botamo nyisowa kanyo ang'o ma bende samoro mondo bende koro wang'e to ang'o ma bende wadapuonjore nyaka koro ang' juma ru. Erokamano. Yesu misango moromo kare chalo gima nitie misengini ma ok oromo nikech misengini mano biro mokwongo ne gin mag chiaye to nok giromo. Emomiyo Yesu obiro kokelo misango to ok misango kende, misango moromo. E loko manyien e wesno mar 14 wacho ni osemiyo joma opuodhi kamano odoko joma long'o chuth nyaka chieng' kuom misango achiel kende manotimo. Koro misango achiel kende motimo mana kaka jawinjo gi janeno man gi lesson kata maonge gi lesson. Picha mogonwa ka en Yesu koting'o msalaba. Koro fwenyo ni kare ke Jaudi noyie ni ka onge remo to onge puodhruok. Minus blood there is no sacrifice. Emomiyo en bende kowacho ni kogolo rembe to puodho chutho. Ka jandiko wacho ni mano chalo ndalo mane Noah nitie, Ibrahim kagolo wuode ma Isaka, Daniel e bur sibuoche, Jona ka ing'ogo gi rech. Weche madongo mane Nyasaye otimo e kit ngimawa manyiso ni kokadho kuom chiwruok ne pod ochako bedo mangima kendo. Kwa hivyo kwa ufupi Yesu en misango, ok misango kende, moromo chutho nikech en kende marembe waro manenowa gi ng'ama winjowa. Kendo kokadho kuom rembe no wan gi thuolo mondo chako dok kuom Nyasaye nikech adieri chalo gima ng'adruok ne nitie kindwa gi Nyasachwa. Koro polo dhi oneno ni okel Yesu. Jambo wach machielo machaka neno kendo misango machon gi ne gin na itimo gi diriyo kende e higa. To Yesu to timo dichiel chutho. Chiel to romo chutho. Emomiyo en misango moromo chutho. Kendo kanyo ni to
E yo machielo msalaba ne kelo paro jogo molo e lweny kuot mano kinde no. To kata kamano ne en mana msalaba ema nobedo ranyisi bende mar jokristo. Kuom adiera Paulo noluongo injili ne wach mar msalaba. Ne Paulo ne wacho ni wach mar msalaba. Koro mana kaka en nodhi oluongo injili ne wach mar wadhi ne mbele wacho ni mana achiel 16 mano Jorumi ni wach msalaba en fuo ne joma lal to jomiwaro to en warruok margi nyaka chieng'. Amen. Okay, ne chak tich wacho ni ang'o miyo misengni ne dwarore. Jalo ka ipenjo ni koro koseng'iyo kaka ni misengni mane timo mang'eny mopogore ne ang'o ne timore ma bende wadhi ng'iyo gimomiyo ne kit misengni go bende kinde mabiro. Koro ang'o miyo misengni ne dwarore nikech macha to wasiro ni koro ne en achiel e kido kata ma bende kinde ni ang'o ma bende koro ne dwarore. Ka wacho Ibrania 9:15 bende nyiso ni tho mar Yesu kaka misango ni kod dwaro mar kelo ne ji resruok mar kuom ketho mane gitimo e boma machon mondo joge Nyasaye onyal yudo gikeni mochwere misengni. Yalo kwang'iye koro kapok wadhi wang'iyo matut ahinya. In kaka jayalo ang'o momiyo misengni ne dwarore e kindeno? Igin pile ka pile ka misango timore nyiso ni mano ng'ato kadho step moro dhi step machielo. Kwa mfano batiso nyiso oko ni ng'ane oyie to gi iye to lokore. Koro physical evidence ma ng'ato biro yie ni ng'ano batisi en konyume pi ka ji timo nade ka ji neno emomiyo 15 Ibrania wacho ni omiyo Kristo e jal makelo winjruok manyien mondo jogo mane oluongi oyud mwandu mochwere mane Nyasaye osingore ni obiro yudo. Tiende ni Kristo ni en mokelo winjruok manyien. To winjruok manyien nikech winjruok mokwongo no okethore. Mane nyiso ni kik cham, kik tim kama. Kaito misengni kane donjo mne richo motimo pile ka pile, kaito wakawo diel gi rombe. In fact napenjora kenda ni kade be ni diel gi rombe ni golo sani Jese. Ing'eni de okwa gologi. Mokwongo gionge de koro gisetho. Nya dhi thurwa gwase kod ka diek otho gi rombe. Apenjora kenda kade be ni golo misango pile ka pile. Ja winjo gi an, de okwa nyal. Ka koro ndalo machon kata mne kucho dogla, ng'ato ne bedo maonge go. Samoro ng'ato onge kata gweno kuma neno wani. Tidwa gol misango. Koro ang'o momiyo misengni ne dwarore? Namba achiel gima ne gidwaro en mania mondo wanyis ni waseyie kuom Nyasaye misango mo nyaka ne timnwa mondo make step moro machielo. Nikech kidwa nyiso ng'ato ni lokori gimoro nyaka timre. Nyaka timre. Koro jandiko wacho singruok mane gitimo gi Nyasaye nomiyo jo-Israel thuolo mar chopo e piny mane osingi ni gini kaw. Kata kamano noriwo kaachiel gund chike kod kiro remo ewi kendo mar misango. Remo mane kiro ne nyiso giko mar ranyisi mane timo ne jogo mane oseketho singruok. Ma momiyo Ibrania wacho ni kar remo ok ochwer to golo richo onge. Jandiko kelo example mar Jo-Israel ka weche dobedo maricho makoro nego nyithindo mokayo. Kaito wacho ni Jo-Israel ka Jo-Israel keto remo e sisi mar dhoot. Kendo malaika mar nek kane kadho to ok ne neg nikech mano ne nyiso ni gisekawo step mar yie. Tiende misango moro amora miyo gima important en niya en bedo gi step moro. Ipogori kuma nyo intie kidhi kocha. Ami misenginego ne important ndalo ka kata sani. We aketi example sani. Ka ng'ato golo achiel kuom 10 kwa mfano. Kaka joma wane stewardship week of prayer. Tiende ni kanisa ni mawaleme ni ogere weche adek. Namba 1 en evangelism. Tiende ni ote nyaka ter. Kaito namba 2 en stewardship. Tiende ni chiwo ka onge chiwo to onge yudo. Tiende ni kata gima in go no Nyasaye ok lam golo nono. Kaito namba 3 kanisa wan ogere weche mag development. Weche adek koriw together nyiso wan step mon timo nego benwa goyo towards kuom Nyasaye ma entie. Omiyo misengni mokwongo gi ne very important to moloyo kokadho kuom Kristo to koro misango mogik chutho kaka jandiko wache kende kawuono. Wachik bende nyalo wacho ni sama misengni gi nen ni nyiso ranyisi ni asingora. Asingora ni ma kora dhi timo. Jandiko wacho ka ni kane Israel oketho singruok Nyasaye noromo gi dhier miwuoro. Singruok no ne dwaro ni nyaka ng'ama otimo richo otho. To Nyasaye nohero joge. Kane Nyasaye ne nyalo wacho ni e yo machielo kata tamo ni nyaka kum jaketho to chik mare dine ok obedo gi teko kendo piny ni dine odonje chandruok. Kata kamano wuod Nyasaye nochiwore kendo wuon kagima nokawo kar richo. Notho kama ne owinjore thoe mondo wan wanyal yudo thuolo mar yudo gikeni. Bende wacho ni mano golo ni nodhi ting'o malo ler mar chikne ka e kinde ni bende
owaro jogo manoketho chik kendo ne onyalo timo kamano mana kokalo kuom msalaba. Amen. Onyalo timo mana kokalo kuom msalaba. Amen. Wang'i anena kanyo kit misengni mopogore opogore. Waseng'eyo ni to ang'o miyo misengni gin edwaro. E kinde ka jalo nitiere misengni mopogore opogore ma kata sani bende king'iyo nitie dhoudi ma kata dinde moko kata jomoko bende nitiere gimoro mopogore opogore kata ka nitie ndalo mar nyuol, ndalo mag oro, ndalo mag kech, ndalo mag lweny, pod moko timore. Wang'eyo ni to e kindene misengni mopogore opogore ne gin mag jaya. Osengni mopogore opogore nitie. Namba achiel, jandiko wacho ni tho mar Yesu nochiwo ng'uono kata golo richowa, kata kamano golo richowa noting'o gik mathoth e iye. Ne ok mana golo oko kum mane owinjore wayudi nikech ketho chik mar singruok, to noriwo bende weche mamoko mane ni kod nengo ahinya. Mano emomiyo kit timo misengni mag Jo-Israel ne ni kod okenge 5 mopogore opogore. Moro ka moro en gima ochunore mondo onyis neno mantiere kuom msalaba. Namba achiel, jandiko wuoyo kuom chiwo mar misango kokadho kuom chiaye. Manyuto wasebedo kwa somo chande. Chiaye nikelo to imako kete lweti, to moro ni luoni scapegoat, ento ni weye odhi ka richo nitiere, oringo gi richo. Gimana penjora ma jandiko kowacho kanyo mwa bende kowuoyo to jomoromo gi diend cha karingo moting'o richo cha ne gitime na negi koso ne gichame. The Bible is silent about that issue. Karawe namba 2, jandiko wacho ni misengni mag cham ne gin mich mag goyo erokamano. Inyalo paro Kain gi Abel, ng'ato achiel ogolo misango mar cham to ng'ato achiel ogolo misango ma Nyasaye dwaro. Owacho ni moro koro ebe nokelo kaka en, but by that time Nyasaye dwaro misango madung' mamit. Kisungu luongo ni aroma. Kaeto mar adek wacho ni misengni mag kwe kata lalruok mar nyiso riwruok kanyakla mar oganda e chiemo kaachiel kod ang'o osiepe kod joot magoyo erokamano kuom ber ma Nyasaye osetimo. Kare nitie misengni moko ma nyaka otim magogo erokamano. Ing'eyo kanisa moro nadhi e chiemo nawinjo kama moro ne wacho ni an ng'e gima moro achiel, Nyasaye otimo na ng'wono kawuono, an gi wach mapek, nyathina machielo university, machielo America, machielo kelo kama. Ne en gi misango ma ogero kamano, kaka no frame gima ne maricho, no frame gima rach, lakini gima no paro to ber. Nikech Nyasaye oting'e malo kendo goyo erokamano. Magi misengni. Kendo jomoko bende gima kama otimore ne kata oyudo tich kata onyuol, yudo ka jomoko loso sherehe malich. Mar ang'wen en misengni mag golo richo kata mag puodhruok. Mago bende nitie nikech samoro ma ng'ato nyaka puodhre e weche moko. Ndalo machon Yesu nyalo paro kane pok ochamo sawo kapod watindo to ne ji puodhore. Tinde nana ka beto lal, but koro gima ji puodho sani ko ng'ato puodhore kien forensic auditing mari wuon spiritual intervention ka na ng'iyora joma ntawuotho nang'o bende an wath be awinjora chamo koro ipuodhori. Misango mogik en ma itimo e sanctuary ma puodho kokang ma wakadhe e kinde mag warruok madhi malach moloyo yie kuom Yesu kende. Tiende ni kata hekalu be onego bed ni wapuodhore ndalo ka ndalo. Emiyo kare Jeremia wacho ni kare orit tiendwa kwa donjo kendo kwa wuok hekalu. Kaeto Habakuk to wacho ni orit nyaka lewa gimondo bende wacho hekalu nikech wacho 20:20 the Lord is in holy temple, let all the earth be silent. Tiende ni kare kanisa bonego bende waleng'en nikech nitie misengni moko michiwo kokadho kuom chunywa, kaeto koro onego wapuodho kuom misengni auchiel. Koro kit misengni mopogore opogore ne chuno wachakre chon nyaka sani. To gima moro koro chuta the base niya, Nyasaye ma ja ng'wono kokadho kuom grace, ng'wono ne misango wate oting'o e lwete. Koro misango modong' en dhi kuom Yesu. Ni an to okanyal nikech misengni adegi ok onyalo gologi an as a person. Gima timore ni polo kokadho kuom Yesu to nyalo jawinjo gi janeno. Kare misango monego watim mogik en luoro Nyasaye to gitimo mako chikene kaeto wachuduru mag misango. Misango achiel bende wajene nitiere ma ipuodho godo ketho mar gowi kata mar both. Mago mang bende bende nitiere kanyo kata kamano wawinjo gi kanyo. Amen. Momiyo koro mago e kit misengni mane opogore opogore. Wadgami ywe mondo waduogi. Watang'e anena koro misango makare mar Yesu. Amen. Misango makare mar Yesu. Ang'o ma bende koro mano bende koro nyiso ahinya. Ogamiyo thuolo ma bende koro mi kawe mar Gideon Priest Jehova oting'e malo ka wagamo godo ywe matin wachako duogo dhi nyime lesson marwa. Imba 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 osana na Bwana. Hallelujah. Imba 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 osana na Bwana. Hallelujah. Erokamano ahinya ating'o nyingi malo Gideon Priest nikech gik ma bende koro osetimona kaka puonjo bende oyudo kanyo ni
en misango no mabende koro no chiwadi achiel. Ok gimoro amora. Koro misengni moko niketo mang'eny kaka mapuonjore kapok odhi break. Moko makia ang'o, makwang' ng'uono makia ang'o. Koro onge. Nikech Yesu kendo omiyo bende wer mamit kamano. Kamano ahinya Gideon. Please. Jalo machiegni kendo. Amen. Misango makare mar Yesu. Ma koro tiende nang'o? Misango makare mar Yesu. Duda ke maga Ibrania 10. Jandiko kawuono ne very funny nikech odundore na kuonde moaye. Wachako dok wadhi adhi. 10 Ibrania wacho ni wan to opwodhowa nikech Yesu Kristo nochiwo ringre owuon nyadichiel kende kotimo mana gima Nyasaye dwaro. To 7:17 mano jo-Ibrania wacho ni onge gima dimi otim misengni pile kaka jodolo moko madongo kuongo timo misengni ma gipwodhogo richogi giwegi to eka gitimo gima onego gipwodhgo oganda. Idino jodolo machon kane puodho Jese ne gikuongo gipwodhore kendgi. Emomiyo kane gidonjo kuma ler mar kama ler to iyudo ka nitwe tol e tiendgi nikech samoro ber donjo kacha gi richo onyalo tho iye kocha. Koro jotol gi yungo to pod entie kosonge nikech nitie katen mano ng'ado kama ler mane gichope kendo mar misango. Koro gimbe samoro ginyalo gine. Koro muma wacho ni gin ne gikuongo timo misango margi giwegi. Tiende kuongo puodhore kende kapok odonjo mondo tim mara. Emomiyo kane gidonjo titwe tiendgi mondo ging'e ni pod ngima to ko yunge to ok respond nyiso no osetho nikech kati chon kani mulo gima ler and the ark kimulo gima ler kama to isetho kendi. Koro nyiso ne be nyaka nopuodhe. To pogruok mare manjandiko wacho ka gi Yesu en niya, Yesu to ok ochako thagore gi weche moko ni nitie gimonego be ne otimo eka puodh ng'ato. Gimotimo en very simple. Kokadho kuom rembe oting'o jite. Jandiko wacho ni kata kamano Yesu nochiwo ringre kende owuon nyadichiel kende mana misango achiel kende mapuodho chunywa bende. Kato wacho ni Yesu noyombo mago mane itimo gi chayo nikech Yesu ne wuod Nyasaye. Winjo pogruok mare. Tiende ni kochako biro ng'eto remb diege remb rombe wacho ni mago ketho seche. To bene konyo nikech ne pok obiro. Ka koro nobiro kae to koro duogo tieko mago chutho. Emomiyo en wacho nodonjo kanyo nyadichiel to tieko wacho no Yesu pod sanwa kuma ler mar kama ler sani kendo dhod ng'wono no kapok olor to chuno wane mondo misago motim en biro kuom Kristo kendo 14:15 Johana to wacho ni ka uhera unumak chikena. Tiende chik Nyasaye kosemako to wan gi misango tosha. To machielo kendo mogik machaka fwenyo ka ndiko wacho ni kit misengni mopogore mananie muma machon noyudo chopruok margi e msalaba. Omiyo Yesu ne ok opwodho mana kuom richo kende to bende osemiyo joma opwodho kamano odoko joma long'o chutho. Tiende ni ka Yesu osebiro msalaba jawinjo gi janeno to biro nyadichiel. To ok opwodhore kende en owuon, opwodho oganda ma wan bende. To nobiro dichiel no kende mondo thone wan gi in. Koro kare rembe cha nigi teko. To jandiko wacho mogik niya, misango mar Yesu bende ne chiwo lwasi maber mar dongruok e weche mag ngima mar chuny. Ochiwo ranyisi maber mane dwarore mondo wayang kendo walu. Kuom ranyisi Jo-Ibrania luongo wa mondo wachom wang'wa kuom Yesu to moloyo gigo mane otimore msalaba kendo luwo kaka ne otelonwa. Koro ka onge msalaba to onge konyruok. Tiende ne aneno ka Jo-Israel jete kane gine thim kane thuol kayogi to gikone mondo ging'ango ging'e thuond mula man malo. Tiende nong'awe malo. Tiende kare warruok ni malo. Jomoko ng'iyo ga warruok piny. Paulo wacho ni koro warruok okaw machiegni moloyo koro wang'e malo. Kamano. Nende nyiso kanyo ni jodolo ma Jo-Lawi ne thoro nuoyo negitimo misengni moko mane ginuoyo kinde ka kinde. Koro wacho ni mar Yesu ni kod teko chutho maonge gimoro amora morem. Onge gima ne nyalo bedo misango maber moloyo mare. Kane osebedo kamano. Koro onge tiende. Mane pogruok gi jodolo mi koro nyiso ni misango makare mar Yesu. Kendo motim chutho. En achiel kende. Kochako nuoye. Ong'e na msalaba kod nengo mar weyo richo. Yalo ka wacho wach mar msalaba to kod nengo mar weyo richo. Kisomo Ibrania 9:22 to wacho ni chutho kaluwore gi chike Musa to chiegni gik moko duto ipwodho gi remo kendo ka remo ok ochwer to golo richo onge. Koro luwore gi chik Musa gimoro amora ni pwodho gang'o ipwodho gi remo kaeto ka onge remo mochwer to mano richo pod onge. Emomiyo nobedo tich matek adieri jowinjo gi janeno ni ndalo ka koponi ne nyalo dhi nyaka sani ka nowacho chande de ok wanyalo. Kendo de Kristo maro bedo ting' misigo mapek. Amor gi polo kuom weche moko timo pango. Inyalo paro kendiko chike mano somo chande. Ka koro Musa odhi okawo chike got ondike ne stone tablets 2 to kelo to mirima nomaki kaka dhano mogo chike go piny mobarore. Kaeto polo chako duogo ng'eyo joka ne thagore ogolgi kocha moket tat lwedo. Jomoko chako gologi olierogi e ng'utgi. Jomoko bendo chako oketogi pat wang'gi. Kaeto polo chako gen jogi thagore nono weche gi ng'eny moloyo.
gima koro atimo adwa ndiko gi e chunygi. Koro sani to gin gi chunya. Wan bende msalaba kod nengo mar weyo richo. Tiende ni ka msalaba onge to kata weyo richo onge. Tiende ni gimonego bende wang'iyo winjo monyo penja ni jayalo to wan moting'o msalaba ma literal gi akone ni msalaba monego ting'e ni msalaba mar ng'a? Mar Yesu. To kaka nogude dichiel nentie ok en msalaba mar bau mokete korwa pile ka pile mwating'o, mago misike ma ok bi konyowa nikech biro chalo gi ndalo kande mane moko ndike tok lwedo, moko ndike bath lwedo, moko ndike bath lwedo. Nobedo msigo ma polo ndiko gi e chuny. Wach mogik nyandiko wacho niya, e kit jo-Israel pwodhruok kata chulo kata chudo mar richo notimore e okenge ariyo. Namba achiel, e kore higa joricho mane olokore gi teko msegni sanctuary mane puodhogi kod richo gi, kata kamano richo gi ne itere sanctuary kuom Nyasaye owuon. To gi e giko higa ne gidonjo diriyo. Chak higa to gi giko higa. To ing'eni diere ka pod obedo mana jaricho emomiyo tabu ne bedo. Koro Yesu nong'iyo gi polo wacho ni apana, jogi nigi misigo moloyo. Kare gima polo chamo mondo nyiswa jowinjo gi aneno en mondo omiwa misigo mayot ma en kawo Yesu. Nikech Yesu wacho ni kawo hera un mak chike namba achiel. Kaito kwaseng'eyo Yesu no, tije modong' koro yot nikech kwaseng'eyo Yesu, Paulo wacho ni koro kane madak Kristo dak e iya. Koro kosedak e iya to koro ng'ama ineno en Kristo. Weche te kaka iwuoyo, kaka iwuotho, kaka itimo, Kristo maneno. Tiende misango olomo nyadichiel ma en remo maler koseumi to wach oserumo te. Msalaba kod nengo mar weyo richo. Onge gimedo kanyo nikech en owinjore maber ahinya. Ong'e ni koro ng'ado bura kod kit Nyasaye. Nyiswa kae ni kisomo buge mogo ma Jo-Rumi bende nitiere kanyo bende mokang' nwang'e. Nyiswa ni weyonwa richo nyiso okenge ariyo mar winjruok ma Yesu timo, migepe ariyo mane sanctuary mane polo. Mokwongo, Yesu nogolo richowa kendo nodhi kende e msalaba mondo mi owenwa richowa ni ng'ato ka ng'ato moyie kuome. E msalaba Yesu noyudo ratiro mar weyo richo ng'ato ang'ata moyie kuome nikech noting'o richogi. Bende ne osesidho singruok manyien manoyiene mondo oket Nyasaye chuny jogo moyie kokalo kuom Roho Maler. Mano koro ng'iyo ni kit ng'ado bura to kaachiel to kod kit Nyasaye. Jalo ma koro tudore nang'o? Ng'ado bura to kod kit Nyasaye. Ng'ado bura kod kit Nyasaye. Paulo wacho e Rumi 1:16 ni aonge gi wich kuot moro amora kuom wach maber mar msalaba, ni mar en teko mar Nyasaye mawaro ji duto moyie. Mokwongo nobiro ni jo-Yahudi to bang'e joma ne ok ja-Yahudi bende. Tiende ni msalaba ni kano gure jo-Yahudi mokwongo ne okawo msalaba ni en kuong. Ng'at mogur e msalaba mondo ng'ama okuong. Emomiyo Yesu ting'o kuongwa gete. Kisomo Isaya 53 to wacho weche madongo ahinya. Nochwade nikech wan kendo kare tuochewa manoting'o. Kendo monego bed ni watimo, onego bed ni watho to Yesu notho karwa. Emomiyo Paulo koro wacho niya, kowacho wach msalaba to onge wich kuot. Nikech mokwongo en warruok ne jomiwaro, en teko mar Nyasaye. To joma lal to kawe kafuwo. Kae namba ariyo wacho ni ok en ma jo-Yahudi kende to gi ji te goganda duto. Koro msalaba nokete kaeto gima chako more geographically nong'awe e got mar Golgotha mabor mondo ji te mondo nene. Ishara tosha ni kare kwa ng'iyo malo ema warruok nitie. Kare gin nwachako lesson mokwongo ni Nyasachwa dak e polo mar polo, odak malo mogik. Ni gimoko te amana gi malo, kata koth kata dwe gi sule gi chieng' amana malo kanye makon. Koro Paulo wacho ni koro kochopo kar msalaba en onge gi wich kuot mano nikech en teko kuom jomiwaro. Jawinjo gi janeno gima jandiko puonjo mayot ka ni Nyasaye wenwa richowa kokadho kuom rembe to kokadho kuom rembe Yesu Kristo manotho e msalaba. Koro msalaba nigi teko kuom jawinjo gi jahan. Emomiyo sama iyalo wach msalaba kik ibed gi wich kuot nikech owacho ni ka wiyi kuot koda e piny ka, an be wiya nokuot kodi e nyim malaika mag Wuora. To parane ing'eni nago picha Jesse katieko ni koro Yesu wiye kuot, Yesu wiye kuot kodi dhi to samoro wade dhi to kodi ni goting'o bade kodwa neni nikech wiyi nokuot kode piny kucho. Koro Paulo to wacho ni an wach msalaba en jomiwaro, en teko mar wach Nyasaye. Kaeto jandiko tieko niya, kawuoyo kuom ng'ado bura ni Ellen G. White ndiko weche moko ndiko ni dhano ok nyal romo kod weche modonjnego kende wuon. Emomiyo e lo dhano Yesu ochung'e. Tiende ni nitie kata bura moko manomol kidhi high court kata mana court modongi. Ka ng'ato nigi lawyer no nyalo wuoyo kende, lakini gima ng'ato dhi penje dhi tame to gi audacity teko stamina mar wuoyo nyim ji dhi tame nikech ng'en lawyers gin weche gi moko ma samoro ko twist mathin ok nyal winjo. Koro nikech Yesu en jachwech kendo jawar, kosebedo lawyer marwa to wan waonge thagruok. Gima duong' monego tim jawinjo gi jan en madhi kuome ni an ok anyal timna kaeto nyalore. Koro bed gi kit Nyasaye mondo buro bed mayot. Amina. Mano wacho bende koro watiyo godo lesson mar madichieng' mano ma kawuono. Joma nyembe mit ahinya. Yesu oyawo yo mokadho rageng'. Wach mamit ahinya. Kendo bro winjo anena kanyo. Bang' puonjruok mabende wayudo odiochieng' mano ma kawuono Yesu misango moromo chuth e puonj mano ruok mar 9. Joma nyien koro wan e dwe manyien.
kendo oboyudo puonj e yorno makare ahinya. Giko mar mi lesson mar okinyi ma sani e sabato ni maler tarik 26 kendo kane wan gi jayalo Charles Odinde mar Kisumu Central. Penjo mora mora, medo mora mora, kanyo mabende kok winjo maler ni namba ne kadho piny kanyo, kachiel kod japuonj machielo bende Dickson Duoro gin jogo mabende biro duoki e yorno makare ahinya. Jayalo Dickson onyisa ni kotieko mana kaka isewacho. En nyahera. Kotieko nyahera. Kisumu malo kocha. Chieng' mar makon. Tiekno galam jaya. Bende atieko Riat College. Wadom kono nying Yesu. Unamano malo wagoero kamano nikech ber. Waneno lweti stewardship ko prayer kitimo nwang'ono to wafwenyo ni misango timo mogik mar chiwo rembi ni mondo wayud warruok. Para nyathini manenowa gima winjowa ikwane biro mari mochopo machiegni. We mondo ngere ni mentie jadolo kendo ndalo ka ndalo kidolonwa to wan gigeno ne achiel ni rembi kose ochwernwa to wanyalo bedo jo Kristo. Gima wakete lweti weche te e nying Yesu wakwayo. Amen. Ahinya mano bende kaka sewacho ni en giko koro mar lesson mara. Wuoth geno pod dhi nyime, pod odong' gi kinde malach ahinya mabende koro adamiya ne wende mag pak. Kute magi bende adwa nayudi onyisa ti lemo kanyo odiochieng' ma kawuono to lesson odonjo ni chalo nade kokadho e Lole TV gini en maro. Wende ariyo kae madami mondo kapok aduogo mondo warada nena miya nena to koro ote magi mabende nitiere. Maseno East Youth Choir wacho ni po Bwana nitume. Wach ma bende ng'e ahinya I will go. Antiere koro ora. Kachiel kod iluongo ni 10 Postda the Eldoret National Polytechnic SDA. Ja. Chieth nade ma bende koro pogoro kendo chendo mar wuodh geno pod. Hallelujah, male, male, kwa miyo nyasaye duo. Wewe, manade, yatewa wewe peo, manade, tudake pare wefama, thamole, ajera wewe peo, manade. Ini kuwaji umerejele, dhambi tena, huko ulishatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba, imba, imba usana na Bwana. Hallelujah. Imba, imba, imba usana na Bwana. Hallelujah.